Obwogo mar bolo gige mag tich piny kendo chako ng'anyo mar tipo chakre otieno ma kawuono. Gino mabiro rocho chenro mag thieth e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Ma biro tok tend kaunti ma Siaya rem keto e tim winjruok mane osebedo e kindgi kod nurses go ma dwe achiel mokalo. Kotelnegi kod jagoro margi Kennedy Amisi, jochiw thieth go wacho ni ochunogi mondo gidhi e ng'anyo, negichungo ng'anyo mokalo nyakoromogi bang' ne tend kaunti ma Siaya singo mar bero negi lwasi mag tich kama oting'o medo gi osara kaachiel kod omenda mabalang', medo nyiewo gige tich koting'o lep tich e kind ywak mamoko. Chakre kawuono saa 6 otieno, jogo machiwo ga thieth miluongo ni nurses ma nie e osiptal mar piny owacho, chakre kawuono gotieno aka gidhi bedo e kuonde mag chiwo thieth, nimar winjruok ne waketo e kindwa gi county government ma Siaya me en ng'ano mondiko wa tich, to winjruok mane waketo gi duto tete onge ma county oketo e tim kata nachiel, kata kwa wacho achiel kuom gi mar ng'iyo ni pesa ming'ado ga kuom jotichni ma county nen gi uweso mar mondo olos kapod ne ndalo 30 mane waketo e lwetwa chande pok orumo, to ma bende duto te pod county ok ong'iyo wachne. Wadok e strike nikech ne owinjre ni gidhi chulo third party deductions, pesa ma ing'ado ga kuom osara ma kaka mag loan michulo go SHA, mag insurance, mag SACCOs, to nyaka kawuono ok gichulo. Kendo banks oolowa gi simbe, kendo pesa matin modong' mochule bank cha ging'ado. Kar thieth mar mine kod nyithindo ma oger kod omenda maromo siling milion 50 ma gedo mare osir kod M-Pesa Foundation kotenore kod sirikal mar kaunti ma Migori